Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere. Eramogi TV ka wario maber mokalo kendo waduoko ni erokamano mar bedo kod odiochieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar. Chenro mar penj laktar wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare, ngima mar obwongo, mar chuny, mar paro, mar ringruok, tuoche kaachiel kod weche mag dang'ni mag paro. Mabiro tayo chenro ni en Ruth Otieno. Yiena mondo mi arwake wendo wa jalony marwa obonyisowa ni nyinge ng'a olony e weche mage kae to bendo obonyisowa ni to twak mawawuoye odiochieng' ma kawuono en twak machal nade. Ponono ne intiere kod Eramogi Radio ni winjo gima ne wanyisi ni wadhi goyo mbaka odiochieng' ma kawuono. Omiyo ponono ni in janyuol intiere Kenya bedie piny wagoyo mbaka nikech ngima en mwandu. Machiegni penj laktar odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. An nyinga Dismas Ochieng' Nyang'ute, an jaseme Kombewa. Tija en lony kor koma odok korka psychology. An counseling psychologist. To kawuono twak ma wantiere godo wadhi loso parenting gi keny kod rito nyithindo. And then ng'enyne wadhi ng'iyo nikech keny nitiere diriyo. Nitiere keny ma waluongo ni functional. Keny madhi maber gi keny bende mantiere gang'owa mantie gi tungni. Kata ng'ukruok. Kamano. Kori wacho ni kawuono waketo maino kon mane e weche mag parenting, weche mag bedo janyuol makare ei keny, koso wang'iyo keny madhi maber koso keny ma ok dhi maber. Apane wadhi riwo gi kanya achiel to focus wadhi bede e keny ma waluongo ni dysfunctional ma samoro nitiere gi ng'ikruok nikech mano ema kelo tungni kata e ngima mar ang'owa mar nyithindo. En twak malong'o mokalo, en twak mabende thothne samoro kwang'eyo ni wantiere chandruogegi to kaka wachoga pile pile chenro mar penj laktar ni seche mayonge kod kwe obwongo, seche mayonge kod kwe paro, gini dhi piny nyaka kuom nyithindo, kaeto dang'ni mar paro, tuoche mag dang'ni mag paro dhi donjo kuom nyithindo, kaeto ngima nyithindo gi makiny biro bedo nade. To kata kwawere gi nyithindo in owuon kaka janyuol, kaka parent, ngimani dhi chalo nade? Wadwa ni mondo wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho sa kata matin. Koro apane wadhi chako ng'iyo ni keny en ang'o. Yes. Then machielo bende wadhi ng'iyo rito nyithindo mwaluongo ni parenting. Magi gin gik motudore. Marriage or keny gitudore gang'owa gi mwaluongo ni parenting, rito nyithindo. Taketo chien kanyo, and of course kwachako gi marriage en ang'o kata keny en ang'o. Keny en ji ariyo mobiro odak kanyachiel e tudruok koriwore gang'owa gi yo mar keny kendo gin jok ma odak permanently. Keny nitiere yo wang'iye godo culturally ni kitewa gi timbewa. Marriage en ang'o. Ng'enyne kaka nwakete ne sama walose keny magi jok mobiro modak kaka dhako gi dichuo. Nyaka ng'owa samoro nyaka tho tiek kindgi or poggi. Then gima duong' bende ma sama wang'iyo mane sama ji odonjo e keny. Goals mar ji ariyo gi en ang'o. Then another important thing en ni yo ming'iyogo keny osebedo ka lokore kinde ka kinde. Especially kwang'iyo bende gi marriage e pinje maoko kocha, marriage oganda moko ma opogore kodwa, marriage bende kaluwore gi kata gik ma social media bende wacho about marriage. Koro magi gik ma influence kata mana our understanding, ng'eyo magwa about marriage, and especially jok matindo makore katimo ang'owa makore kadonjo e keny. Koro wacha gima functional. Wang'ene ma functional chal nade kata madhi maber machal nade to kwadhi kete maina ahinya kaeto waduogo koni mondo mwadonj e chuny twak. Functional marriage en marriage mwawacho ni dhi maber. To dysfunctional marriage en marriage mantie gang'owa mantie gi tungni. Samoro goruok, violence nitiere e keny no. Madho koka kong'o asasa makelo wende wang'o kel tungni e dak.
To gimaduong' ni sama marriage en functional, tidhi yudo ni jogi tek keto efforts gi mondo timang'owa orit godo nyithindo. Koro functional marriage romre gang'o? Parenting. Sama marriage en functional, sama marriage dhi mbele maber, kata parenting bende dhi timang'owa dhi mbele maber. Sama marriage nitie gi tungni, kata ma parenting bende dhi timang'owa, yo murito godo nyithindo be nyaka bed gi tungni. Kanye makoro wadwa ni mondo mwakete maino ni enang'o gini manyalo kelo keny bedo kod tungni ma ang' no bed dysfunctional, ma ang' no mi okel tungni nyaka kuom nyithindo, ma ang' no kel nyaka dangni mag paro kuom nyithindo. Ang'o gini ahinya e piny masani ngima makoro wantiere ni? Erokamano kuom penjo no. Achiel ni marriage kai en gima universal. Winjowa about marriage chalre. To schools ma ji nodhiye mar kend opogore kabisa. Nikech school maduong' kabisa koluwore keny en gima nineno ang'owa, gima nineno e kind parents gi. Emomiyo ng'enyne kane jonyuol ne ntiere gi tabu e keny margi, to ntie likelihood bende mar ang'owa, mar nyithindo bende wang'o timang'owa obedo gimoro machalo cycle. Koro childhood experiences ang'o mane kwanyo kata somo mane yudo ang'owa e keny mar jonyuolni. Mar ariyo en bende kama ae winjowa about marriage en ang'o. Mar adek ma very important en social media. By the way, marriage or keny en kamoro achiel mang'eny kata gik mwakwanyo e social media gin ma samoro negative, ya mana ma en large kaka keny en kamarach. Ineno kaka ji wacho ni mon chendo te, you know. And then ng'ato samo donje marriage gi understanding no, then adonjo ka ng'eyo ni watimang'o wadonje keny to ng'eyo or understanding mantiere goda marriage ni en tabu. Iwinjo. Emomiyo ng'eny jok matindo sani nitie gang'owa gi luoro kabisa about marriage. Nikech weche mantie oko kucha koluwore gi mar keny ng'eny gi ok gin maber ahinya. Tin ji mawacho ni marriage is the place to be. While kata mana muma wacho, kata mana kuonde kaka wang'eyo jadhako ruoth ang'o giri. Koro kwanyalo miyo weche ka ilago pek, tibiro yudo ni ng'eny ji dhi kawo ka keny kaka en e kama ber ma ji onego te mang'owa obede. Yena mondo mi aduoki chien matin imulo kamoro kanyo ni thoth jogo ma pod tindo madonye keny gineno gik manotimore e families gi kata kuom jonyuol gi. Ma bende thoth ne watemo ga lando injili mani gimitimo ema nyathini bro timo, ok gimi wacho to en gima itimo. Waseneno cases kata waseneno ranyisi mag keny ma samoro mag jonyuol nok be ahinya, tiyudo kamari kaka ng'at ma koko donje keny dhi maber mokalo kendo idak gi jaodi gi nyithinde yo makare. Waseneno cases ma samoro jonyuol nok odak maber. Kata no dak maber mokalo to in kaka ng'ama tin kata nyargi kata wuodi kidonje keny to samoro ok timre maber to margi ne perfect. Wanyalo wacho ni en perfect marriage. Cases aina gi ang'o ma olokore? Science odhi twist gi kon man. Tang'o mo twist? Somo mwakaw kuom dak mar jonyuolwa en mana yo achiel mwang'eyo gang'owa mwang'iyo godo keny. Koro nitiere samoro bende nyalo bed nakale mapek kabisa dakwa kaka ng'amatis, to weche madoga winjo oko bedo very positive. Kata mana lony ma samoro ng'ato ng'eyo kende, okwanyo kende modogo wachno okay, gik manotimore gi ne en mana e kind mama gi baba, and bende anyalo timo ang'owa, anyalo timo things differently. And then kanye mwakawe ni somo nyalo bedo diriyo. Inyalo wacho ni gima nyaneno motimore cha an e kora ok adwa notim ang'owa notimre. To ng'ama nodhiyo okwamo kacha ma ok owuok kacha to kawo ni mano ema e yo mar dak. Emomiyo ibiro yudo kata mana jok mowacho ni an keny ok adwa gimoro abora about marriage. Koro kailano en ng'ama ibiro wacho ni en nodhi omoko e gik manotimo ang'o manoneno kuom jonyuolne ka.
Koro experiences mwakao kuom jonyuolwa en mana yo achiel mar ng'eyo keny. En yo achiel. To ok ochuno ni nyaka obed kaka ne mar jonyuol ni obet kata kaka mar kwereu kachiel kodeu nobet, to gima jalonywa wacho ni en yo ma ikawe godo somo en nyadiriyo ka e kako lere. Adwa ni mondo mi koro wakel nyithindo e gini e twak wa kaka wadhi kode ni. Ere kaka Kenya ma jonyuol nitiere duto te gintiere kod winjruok, ere kaka o affect nyithindo mantiere Kenya, kata ere kaka o shape ngima nyithindo gi, ere kaka okonyo nyithindo gi dongo e yore mopogore opogore mag paro, mag ringruok, mag chuny kod weche makamago. Sama keny dhi maber, ibiro yudo jonyuol ariyogi keto pachgi, keto efforts gi te, and especially ka goal gi, ma bende goal e marriage en ang'o ma norwakowa ang'owa, ang'o ma norwakowa e keny. Kane en mondo wayud nyithindo, mondo abed janyuol maber, tibiro yudo ni, ibiro neno ni nyathina kata kapo nochopo discipline, tanyise, yo kata mikwere godo gima notimo, en yo moro ma inflict godo pain, parents, neno kaka kata moket kaeni, a family that prays, a family that samoro chiemo together. Ibiro yudo ni ma bende o enhance communication. And omiyo bende nyithindo bedo gi trust kuom jonyuol. The moment ma nyathi ose develop trust kuom parents ge, then we also likely mondo watim ang'o, wabed gi yie kata mondo wa trust jok mantiere oko. Then ibiro yudo ni mae en ng'at ma kantiere challenge moro modhi through, ng'ikruok moro mantie sombe, gimoro matimre ne oko kucha, yot mondo otim ang'o, mondo bi oshare gi jonyuolne. Kamano. Kanyo ang' nokela e penjo machielo, ere kaka weche mag samoro bedo janyuol achiel e ngima nyithindo, nikech bedo janyuol achiel biro ga yore mopogore opogore. Moro yudo ni tho nyalo donjo, ma janyuol dong kende gi nyithindo, nyalo bedo ng'ama miyo kata nyalo bedo ng'ama wuoro. Wanyalo bedo kod weche mag pogruok, kotende kod gik mopogore opogore matimore e weche mag keny. Ere kaka magi affect ngima nyithindo? Adhi ng'iyo mago e kidienje mopogore, kwachako gi tho. Tho ok en gimoro mwanyalo geng'o. To nyalo timore sa asaya. Onyalo timore sa asaya. And e piny kae onge ng'ama oikore rwako tho. Then, especially jok matindogi, sama janyuol otho, nyalo beni kata gimoro, samoro mano e tho magineno e ngimane. And to most of us, tho bedo mana tho samo chope ot. Koro ibiro yudo ni wantie gi nyathi ma higni 4, higni 10, higni 3 to janyuole otho, ma ok onyal kata mana bet gi understanding nang'o motimore. Ne wan jok madongo samoro wang'e ni sama ng'ato kotho ma e gimotimo to olitnwa kabisa ne ng'ama duong'. And onego wapare be ni koro sama nyathi janyuole otho, chalne nade. Mang'eny ne kaka jok madongo kata culture marwa chon ne tamowa kaka wadil gi nyithindo sama janyuole otho. Emomiyo inyalo yudo ni nyathi ogol, otere kawai gi moro, otere kosiep moro, then obiro duogo bang'e, or suddenly oneno ka ji biro e dalagi kayuak. Onge ng'ata ng'ata manyise ni en ang'o madhi mbele. Koro tho e ngima ng'ama nyathi, wigi ok nyal timo ang'owa, ok nyal wilgo. And then kaka wan jodongo mana kaka sewachono, gima lit manyalo timore e ngimawa en tho. And jok matindo gi otimore ka ikia kata ni tho ni en ang'o, en ang'o. Then mar ariyo, ibiro yudo ni cases ma jonyuol opogore. Hapa ni wamake kanyo, wamake amaka kanyo, mondo mi wayudi yueyo seche mwamake kanyo asaya online na mare SMS, namba mare SMS en 23690. Jalony Dismas, wantiere gode studio wang'yo kacha keny girito nyithindo. Seche ma janyuol otho, nyithindo gi ngima gibiro rochore machal nade. Wachonwa kacha ni wich ok bi wil, kendo wacho kacha ni gini nyalo traumatize nyithindo gi kuom ndalo mang'eny mokalo. To ere kaka ibiro konygi mbele, ere kaka inyalo jolgi mondo mi gigni rochgi nyaka chieng'. Nyakora mugi ajuan kidieny mar ariyo, okadwa na ubai, omiyo kikidhi mabur kata matin, kikisudi.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ng'i cham magi kinde ka kinde, kituang' maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik ikethni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Tigi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Penja laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod jalonya Dismas e studio wang'io kacha weche mag Kenya kod rito nyithindo. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'io kacha weche mag tho kato ka wawuok kanyo jalonyo pimonwa gigo manyalo timore e ngima nyathi kata e pach nyathi. Wang'e ni weche mag aweruok, weche mag separation, weche mag divorce. Weche mag weruok bende samotimore. Obedo gimachal kaka lal maduong' kabisa. Pogruok mantiere tho ni en seche moko sama ng'ato dhi tho samoro ng'ato ok nyal ng'eyo. While separation kata divorce ibro yudo ni oluwore ka otimre ka seche moko dhaw nosebede, tungni moko osebede mang'eny ma nyithindo neno, samoro jogi owere dhi duogo kama. And then sama gigi osechako timore, ibro yudo ni either jonyuol gi te kelo piem kaka rito nyithindo gi ote mang'owa obedo. Ntiere manyalo dwaro no own gi kabisa, ntiere moro bende nyalo bedo excluded. Bas ng'enyne bende otimo sama koro chopo ma koro jogi oramo ni en koro wuok. Ng'enya wacho ni ji bedo very selfish. Nikech en ong'iyo mana interest ne kende. Ya? Owacho ni an gino te mang'owa oroma
ma idho unyalo wuok oweyo janyuol machielo gi nyithindo or samoro ong'wano nyithindo owuok godo mang'owa ma nyithindo gi samoro ok ong'e kata ni en ang'o matimo ang'owa matimore negi. Then ibro yudo ni wabedo gi a situation ma nyathi ntiere gi penjo mang'eny to kako nyalo penjo janyuol onge ya ma gikone samoro chopo kata kama giparo ni an emomiyo gini timore, an emomiyo mama gi baba jogore, an emomiyo mama gi baba otimo ang'owa owere, ma gik moko manyalo timore koluwore gi mago. Cases moko miwinjo kata ni nyathi en kuro oparo timo ang'owa, oparo kata mana dere, kata nyathi okawo ngimane owuon, kata nyathi mang'olore kata gi wembe kata gi pala. Ibro yudo ni gin gik motenore gang'o mana gi gik ma samoro dhi mbele e kind jonyuol. Mano effects matimore sama gigi dhi mbele. E school ibro yudo ni performance gi duoko chien kabisa. Yo ma gitugo gi moko bende ibro yudo ni koro nyathi bedo withdrawn makata tugo gi moko gi jowetegi ok onyal tugo. Moko bende nyalo paro kata mana mar wuok e dala. Cases mag nyithindo molal. Onge nyathi ma in her or his right senses buro wacho ni en otimo ang'owa, en olal owuok. Abo duoki chien mana matin, abo ga duoki chien to wadhi mbele, duoki chien to wadhi mbele mondo mi oganda wa owinj gini maber. Wacho kacha ni korka separation kata seche ma ji were, thoth ni do ka janyuol achiel en very selfish. Kata idwa ni mondo mi odwa nong'i interest ne kende en owuon. Debede ni jomoko bende timo ma mondo mi orit mental health mar nyithindo gi kotenore kod kenyni kaka ne chali, do ka kenyni samoro ne en abusive, weche mag kong'o ng'enye, weche mag kama. Koro ni kodhi most of protect nyithindo, ng'ato nyalo paro ni odwa ni mondo mi odong' gi nyithindo kende to protect mental health mar nyithindo. Apani mano ne kare, but ang'iyo selfishness ma ng'ato ok opar nyithinde ka, ok opar gima dhi timore ne nyithindo kata ma dhi timore sama onge, ma en an kenda awuok awe nyithindo kuno. Yes. Antiere kod penjo ka wacho kacha okang'eyo kama e nyinge mar adier to kata kamano ma e nying motiyo go e Facebook. Inyalo donje Facebook page wa en penj laktar, kanyo kete penjo ni duto te jalony wadhi duoko mondo mi wayud kaka wanyalo konyore nyaka wabed kod ngima makare mag nyithindo nyaka kaka jonyuol. Owacho kacha ni dichuo ka oringo ma owe gi nyithindo mayom to ikonyo wachno nade kaka in mowe gi nyathini, weche mag dang'ni mag paro, kaka idwa sudo nyime, kaka idwa rito nyathini kionge kod chuny malit kod weche makamago. Apani mano penjo maber, but kae waloso e ngima ma otimo ang'owa ka gigi osetimore. Apa nitiere kamoro bende wadhi loso ere yo mwanyalo konyo godo gigi. Achiel apani kanyalo duoko penjo kailano, achiel en mar maybe going for counseling, yudo ng'ato maduong' minyalo timo ang'owa ma inyalo loso godo mondo gik mantiere pachi gi te otimo ang'owa ibed kigolo iloso gi ng'ato. Then nitiere bende legal ways kata they are reporting that ka officers mag children, osiep ng'ama inyalo loso go dhi ka children's and of course dhi for ang'owa for counseling. But maduong' awacho ni mano aloso kuom gik mwatimo ka gini osetimore. Kenya girito nyithindo. Kokalo Facebook page wa mar penj laktar, amor mokalo kod ote mawuoro na kayudo ote mowuok kuom Jackie Nyamodi. Erokamano nya Jackie Nyamodi. Jackie penjo kacha ni antiere kod penjo. En ting' mar ng'a mondo mi olos gi nyathi gini osemiyo pogruok, osekelo pogruok maduong' oneno e udi. Tiende ni e keny ka wantiere kod miyo, wantiere kod wuoro. Mama wacho kama, baba wacho kama. Ok ni en keny ma ok dhi mbele jodak kanyakla to ng'ato ka ng'ato nigi pache kaka odwa ni mondo mi owuo gi nyithindo, gino osekelo pogruok. Ere kaka onego bed ni timo. Penjo machielo wacho kacha ni nyathi ma obayo yo, mostly mama ema iwito nega responsibility kachiel kod blames. Mae osemiyo mege mathoth bedo kod mental
illnesses. Isiki paroria parega gimomiyo ya nyathini ofuo kamin, ofuo ka jodala gimin kod weche makamago. Penyo machielo ma Jackie Nyamodi wacho ni who should be responsible wuoyo gi nyithindo, jonyuol machuo ringoga weche mag dialogue gi nyithindo. Jalonyo onyiso ni how and who should do this. Mogik odwa wuoyo e weche mag discipline. Nyimege mathoth ose protect nyithindo ka wege dwaro discipline gi. Okang'eyo ka en protecting yo maber kata yo marach ibro wachonwa. Ma osekelo very bad relationship between nyithindo gi wege gi kod baba gi mama. Olerie weche gi ma wigin penjo adek motegno mag Jackie Nyamodi. Apa ne gin penjo motudore bende responsibility in parenting. Achiel ne wantiere gi equal responsibility. Yeah? And maromre. Yes, wantiere gi gine maromre. Tijwa kochopo e rito nyithindo romre. Then gimaduong' bende manyaka wang'e ni ntiere seche moko ma wakelo piem e rito nyithindo. Sama adwa wacho ni en tich mama, en tij baba mar rito nyathi mawuoyi, en tij mama mar rito nyathi manyako. Anyalo wacho ni en ng'eyo ma samoro wantiere godo ma ok ni kare. Nikech achiel ni ibro yudo ni nyathi mawuoyi samoro biro winjo min-gi moloyo. And that is psychological. Nyathi ma nyako bende nitiere gima sama wuon gi emonyiso to winjo kabisa. Nitiere gimoro bende ma ka mama emonyiso wuoyi to dhi winjo kabisa. But maduong' en ni en tijwa wate. Ma owacho kendo kanyo sama ng'ato discipline nyathi. Ng'enyne discipline ni ang'ene samoro gima ne pache en chwado. Apa ni magi masebedo ka walose e pile. Samora mora ma wadwa ni wa correct gimoro kuom nyathi by inflicting pain, by miye rem. Then mano oken ang'owa, oken yo maber. Yeah? In fact, sama waketo lit kuom nyathi, gima wa instill kuom gen ang'o? Fear. Koro ibro yudo ni mondo change, onyalo mana change mana mondo samoro please, to ka en kama chielo, to timo ang'owa, odhi mana mbele gi gima otimo cha. And then gima chielo ma be awachoga, discipline ma samoro wacho ni en violent ni. Samora mora mwa chwado nyathi, ok inyal chwado nyathi ka imor, ineno. Nyaka wang'eyo ni samoro tungni moro ne kinda gi min gi, koro gima dwa luongo ni punishment, samoro en mana displacement. Gima nyalo timo ne mama cha ok anyal timo, koro nyathine mate mang'owa, achwado. Samoro gin gik moko matindo tindo malich. Yeah? Koro akia na duoke, yeah? Yeah, but gima wacho ni wantiere gi maromre. Yeah? Samora mora mwa blame each other, mane wakelo piem, ang'owa, rito nyithindo, and mano bende nyiso nitiere ng'ikruok moro, kata mana yo mwatudore kindwa, wawegi kaka jonyuol. Wadwa ni mondo mwang'e ne yore mopogore opogore ma society ma gweng'a ma piny nyalo siro godo familia mondo mi familia odhi maber, kata skunde ere ang'o gini mantiere kuonde gi manyalo siro family. Apa nitie gimoro kanyo ma wacho ni wantiere gi puonj mang'eny kata mane social media, TikTok and the rest. To ng'enyne iyudo ni gin a bit negative. Yeah? Kama ng'ato wacho ni kidwaro thagruok te to donje ang'owa, donje keny. Gimoro ma donje wich kata mon chendo te, chuo chendo te, marriage en gir miriambo. Yeah? Kora paro no nego bed tingwa mar loso positively. Ang'owa kuom keny. Yeah? Machielo bende kata mana losruok mwabet godo kapok wadonjo e keny. Apa ni kwa nyalo pimo gima dhi mbele sani yo ma ji donjogo e keny. Gima chon cha, ntiere pogruok maduong' kabisa. Chon cha ne yudo ni okaw time ma ing'e ng'ani, ka en ng'at moro ma samoro nose donjo e keny, diriyo didek, then kanye yudo ni that's a red flag. To sani
en wang'ere sani to weekend watimo ang'o? Wabet together. Kora paro ni ber wakao time sama pok ji odonje keny. Mondo wang'ere premarital counseling gere. Apa ni mano en point maber mokalo seche mapoka udonje Kenya kaka joma pod tindo ikruok mane ma uthoro bedo godo en puonj mane ma ichiwo to jomage ma dhi chiwo puonj gi jalony Dismas gin jonyuol ma samoro bende weche keny no bago gin de kachiel kod kwere ma bende tinde ok yud machiegni koso jomage ma dhi chiwo kony ne adkwayo ni mondo mi mano tibi duoko bang'e matin antiere kod penjo moro kama dwani mondo mi apenji to kidhi duoko ko ang' waseduogo Owuok na kuom Rose kantiere Kisumu. Rose kantiere Kisumu penjo niya, dichuo ka tedo kende, dhako bende tedo mare, gisedak higni mang'eny. Odno kwe onge, nyithindo onego beni chamo mar ng'amar mama, mar baba to en gi impact mane kuom nyithindo. Wamake kanyo. En penj laktar ko kalera Mugi TV, ngima en mwandu. Wanyalo chopo kanyo, baba tedo mare dakuonde, mama bende tedo mare, nyithindo bende nitiere odni watimo ne nyithindo gi ang'o kikidhi mabor, kikisudi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Royal Mabati Factory Limited, dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile, sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile, kuom ceiling 456, ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe, ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo, e namba 0722 63 83 83. Time, obedo mabera nya kuwuok kae. Tadwano dhuwach no wadu mofuo Marrakesh no, an kamoro achiel gi Rajiv wadhi dak nyaka chieng'. Hello. Monty, Sanjo sechopot. En kae. Anado wuok kode akwai. Kiwacho adier, ok inyal wuoyo kode sani. Aneno ka nitie gima rach mama. Akia gimomiyo anawinjo kama mama. Iparo ni en kare. En nek mane omako piny gi buok. Nek mar Sheila Wagesha pod odong' karapar. To higa achiel bang'e, nonro okwethi. Walikuwa wachane, the following day, hiyo siku yenye alimuua. Saidi yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia saidi safi iko juu. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Piwa ng'anyuola pod mol. Jack Bambu. Manena chiche winekno Tony Kanye. Personally, I don't know TikTok. Manizoni Jack Bambu is around, and there is nothing family can do about it. Nek mar Sheila Wagesha. Then the Beni Justice Nyalo Yudore. Then take a communication man the Yanwa from the DCI's headquarters. Ticha Ngwen, Sachiel kod Sadek Marutieno, Kai Keloni kod Cynthia Onyango. Kick by. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala
riziki yake kupata Maria. Kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu ma en kidienya mabende wayawe line ka ntiere kod penjo mora bed thuolo go simu mondo mi penj nikech penjo bende ng'eyo kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo family ma baba tedo kende mama tedo kende. Apani yo manyalo duoko godo penjo no ne jonyuol matimo kamano, and of course en gima timore mang'eny kabisa. Koro mano wang' wang'ie kaka piem. To janyuol maber onego bed ng'at mantie gi wich kuot. Ineno ni en ang'o ma anyiso nyithindo sama mama tedo kon en picha mane. Koro kaka itedo kendi, ng'acha bende tedo kende, en picha mane minyiso nyathi. Ng'ato nindo koni, ng'ato nindo gi nyithi. Ing'e gik moko kaka kaila or kata mana ayany embele ang'owa embele nyithindo. En picha mane ma nyithindo kaw kuomi. And anyalo wacho generally it's a bad picture. En picha marach ma ibro yudo ni learning mwa wacho cha, somo ma wawacho ni nyithindo kaw kuom jonyuol gi cha. Kachopo time ne masa moro kata mag keny girigo, ng'ato nyalo wacho ni gima naneno e kind mama gi baba an afadhali atim ang'owa abed kaka antiere ni. Yes. But nyithindo inyore kabisa gik maka nikech nyithindo ng'eny gi gimora mora tungni mora mantiere kindgi samoro ng'eny gi kaw ni an emomiyo ang'owa, an emomiyo jogi timore kamae. So it is not normal. Jonyuol obed gi wich kuot, ntiere gik ma nyithindo ok onego bed ni neno, en picha marach ne nyithindo. Waseyo line mar simu nyakwara monge jwango simu mondo mi ipenja laktar nikech odiochieng' ma kawuono wang'e weche mag Kenya gi rito nyithindo. Ponono ni weche gi okolosi jalony Dismas. Eric odhi timo iwacho kacha ni thothne onyalo bedo kod paro mopogore kata ngima odhi rocho ngima nyithindo gi e yore mopogore. Kanye mwanyalo break godo the chain, kanye mwanyalo wacho godo ni gini nosetimore marach to wanyalo losi, to ere kaka inyalo losgi? Aparo ni loso wang' wachak chien ku kata ka gigi pok otimore. Wabed gi open conversations, loso positively about marriage. Sama wadonjo e keny, wabed ne wang'eyo gimotim ang'owa, gimokelowa e keny. Ma gimokela keny en gima donjo gi mar mama ma bende watim ang'owa ma wadonjo godo e keny ni. Mar ariyo, bedo gi jok mwanyalo neno kaka role models. When it comes to marriage, makantiere gi gimoro machanda, tanyalo dhi tema ng'owa, anyalo dhi loso godo. Anyalo dhi loso gi counselor. Community bende wanyalo bedo gi, ang'e ni ng'eny ne ntiere gik mwanyalo loso kata mana social media by the way. Tibro yudo ni keny, ng'eny ne gima wanyalo winjo kuom keny gin mana gik ma negative. Koro apano bed kuomwa bende, obed kuom jo kanisa bende. Magima iwacho kuom marriage, obed gik moko mang'owa ma positive. Obed gigo makare kata gigo manyalo kelo mijing'o kata makelo ndhadhu e marriage. Makelo ndhadhu. Weche ma positive in kaka weche mage. Gimoro kawacho, kanyalo wacho ni marriage, adwa wacho ni marriage is the place to be. Keny ene kama ji onego bede. Keny an nyaka inyalo yiena kawie simu mondi kata wadhi nyime. Hello, penja laktar. Erokamano, iluonga ni Abeni Orao, wuod Kanyakwar. Machiegni Orao. Nada penjo kamae ni Ruth. Bende wach maber ka sama jonyuol opogore, to ng'ama miyo ringo ng'ama dichuo gi nyithindo mondo riti sama gipogore paro e kenygi kaendi. Erokamano. Erokamano ahinya, bende en gima kare.
anyalo wacho ni mokwongo pogruok cha ok en gima ni kare. Koro sama pogruok osebet ng'ikruok mwawacho cha nyaka okel ng'ikruok matimo ang'owa gik madhi timore gi. And kaka wacho ni jonyuol gin ji ariyo. Sama ng'at achiel osewalo gam odhicha. Koro ng'at modong' mantie gi nyithindogi onego bed ni koro ng'eyo ni oyawo kata wiye mang'eny nikech koro responsibility mar mama cha gi mare bende gi pod en baba yes. To gik moko ma samoro mama ne timo en modhi timo ang'owa en modhi timo. Koro maduong' ni onge mor mabet kuom nyithindo. Sama jonyuol otimo ang'owa opogore. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Yes, man wikuonyi lema ande waka. Machiegni. Kamano, apenjo laktar niya. Yes, man wikuonyi lema. Wawinji. Yes, ande waka. Wawinji. Apenjo laktar niya. Ka ane in gi ng'ama miyo, to uchwanyoru kode. Then kosechwanyore to ringo to wacho ni nyithindogo anyalo weyoru kanyo, anyalo dak makata ionge, kasto bang'e no biro duogo okwalogi odhi kodgi, an gi right mar dhi imanyogi makawogi koso mano ok ber. Yes, awinjo maber an ndiyoga. Erokamano ahinya. Apani pod adhi duoko kotenore gi mana penjo mokalo cha. Ni ng'eny gik mwatimogi. Ineno sama waloso ka ne gimoro osetimore. Chien kone kata ka gigi pok otimore, there's a lot of space. Nitiere gik mwanyalo timo mang'eny mondo kik chop kamoro ma wakethore ma ng'ato dhi maduog kawo nyithindo matimang'o madhi godo. Whether iluonge ni kwalo or not, you still have a right. Yeah? Gigi te mana legal pathways moko mwawacho ka. To ng'enyne sama wach nitiere to setamo mama gi baba tatua, ibro yudo ni ibro ket jok moko, samoro moko chopo nyaka e court. Koro iyudo no tamo ma jok moko ema dhi timo ang'o, ema dhi determine case dhi neno ni jogi kako bet ni custody mar nyithindo wakete kama. You know, yeah? Nikech ne utie gi opportunity chien kucha mondo apani gima mondo nyaka wang'e ni kethruok machopo ma ng'ato wach ni an kora wuok ok en an instant, ok en gima otimore sano. Ibro ne en gima nitie motimore chien ku mang'eny. Ok walosi ji dudo e ot, ng'ato wuok odhi kucha, ok udwa mondo ubed piny ulosi wach kaka kaila anyalo dak kati onge. I think ko be ochopo e marriage mago gi negative statements ma ok onego twa mang'owa, ok onego wawachi. To samoro amora mwasebedo gi ich wang', ibiro neno kata mana ng'ama owuok cha kodhi to bang'e odogo regret ni yawa mada beda. To bas bang'e bende odogo wacho ni anto nyithindo ok anyal timo ang'owa, ok anyal weyo ne ng'ato, awuok adhi akawo nyithindo adhi godo. But ng'ama hinyore e arrangement yen ng'awa? Nyithindo. Ema hinyore e gigi te. Yeah. Antiere kod Linet e line. Linet, hello, penj laktar. Hello? Apenjo laktar niya. Wuon nyithindo. Wuon nyithindo nitie. To dhako wuok gi nyithindo te to weye owuok odhi dak gi nyithindo e center. Beber adier? Ok adwa dok monda penj japenjo no, Linet, ni en to neno kanyo nade. Yes. Ok en kare. To magi te. Gin penjo motudore. Ni chien kae ntiere issues mosebet ma ok olosi, ma magi bedo mana effects mar issues motimo ang'owa mosebet ma ok olosi.
Yena mondo mi aduoki chien kocha ni wacho kacha ni wantiere kod nafas maduong' chien kocha mar geng'o mondo mi kigini chop ka to ponono ni waseweyo kotenre kod kia bende nikech ma bende timore ga kotenre kod kia kelo chandruok waseweyo modhi mochopo kama koro chopeni wadwa ni mondo mwang'e ne jogo mapoko chopo kama chopeni ama koro ng'ato dhira gi nyithinde center ma koro weche mag adaka tionge nyalo bede en ang'o mwanyalo timo chien koni ne jogo mosechopo ka to dong' mana matin mondo mi wakonyre. E kind jonyuol wabed gi open communication. Twak mahuyanga. Twak mahuyanga. Makantiere gimoro ma ok berni. Tiwacho. Kantiere kido moro ma... Inyalo kawie simbwa mogik kaeto wachake mana kar twak mahuyanga. Halo penja laktar. An gi penjo. Wawinji dhi nyime? Halo. Awinji machiegni? An gi penjo. Kama mon ariyo nitiere. To ot maduong' nigi tungni ahinya. To kawa dichuo bende ot matis to kochopo sama koro ginemore jomadongo to weche ok dhi maber ahinya yo ka kitanda. Ida nyalo bedo ang'o? Okay. Apani mano waboteno gi kidi wabokete twak machielo. Ang'eyo gimiwacho en penjo ma ji mang'eny osepenjo to kata kamano yiena mondo mi watene gi kidi kikwariwe gi wabokete e chenro machielo kiyiena. Wadhi nyime kod twak mahuyanga gi kanyo emwacha godo. Wabed gi twak mahuyanga moyawre kantie gimoro ma ok ber ni tite mang'owa ubed piny. To apani mae e gima osebet ka onge and of course en ranyisi mokwongo ni nitiere gimoro ma ok tim ang'owa ma ok dhi maber e kindwa. Koro bedo gi ng'at moro bende families te ber mondo gibed ng'at moro banyalo wacho ni wan to role model wa en ang'a en ng'at makama ng'at ma kantiere go gi wach tanyalo dhi tanyiso ni yawa adhi through gima chal kama. Ng'at manyalo mi a very neutral advice ma oko otenore konchiel dhi for counseling giri apani mago nitiere gik moko bende mwaluongo ni marital enrichment ma ibiro yudo ni nitie seche moko yo mitimo gi godo masamoro structured or not structured kuonde ma ji loso about marriage. Mine nyalo bet, chuo nyalo bet yorgi wacho challenges magineno and kata yo magisebedo kaka gitimo ang'owa kaka gikonyo godo gik moko kailo. Lakini maduong' bende ng'eyo ni keny en kama ji iwinja tawinji ti sama ng'ato ni malo sama duogo piny en mana kamano kama ok wanyal bedo ni wan malo wate. So sama ng'ato nitie malo ng'ato nyaka ong'e no timo ang'owa odok piny. Aneno ka thuolo emomaya wang'a samoro ng'ato deher mondo mi openji kata ng'ato deher mondo mi ikonye yore mopogore opogore. Inyalo nyiswa ni yudi kanye kenyalo mwa namba mar simu bende wanyalo duokero kamano makende. Wan atiyo gi Amani Counseling Center office wan ni Mbagathi Way to wantiere gi office Kisumu wantiere gi office Siaya wantiere gi office Nyeri Mombasa bende wantiere gi office Chuny Town Nairobi ka bende wantiere gi office and ng'eny jok manyalo access website wa unyalo yudo information tetete kaka inyalo chope offices mawachogo. Yes. Koro wamanya Amani. Amani and then wantiere gi namba mano ntiere gi namba mag office. Mara bende anyalo wacho 0723 798 932. En simo ma ka ng'ato goyo to kaber tigoyo e seche mag tich. Sa 2 nyaka sa 11. Jalony Dismas erokamano makende kuom yudo thuolo kendo biro wago mbaka kotenore kod weche mag keny kod rito nyithindo. Iwachonwa kacha ni thothne gin gigo ma inyalo geng' to samoro nikech wakia koro inyalo po kidhi mabor midhi matut ahinya magi mane inyalo geng' mayot koro dhi mokethore wacho ga ni okethore e lwedo kata kamano kanyo ok giko pod inyalo losi kapo nono ni manyo konyruok makare kowuok kuom jolony makare. Ne Dismas jalony marwa erokamano mathoth kuom biro chenro mar penj laktar.
ne jogo picha ma wakachiel kod jogo mochung ne duol kachiel kod taya antiere kod gi studio ka erudo kamano mathoth ne director na ero kamana nya Robert Wafula kachiel kod producer na Papechwa Okoth ne in jahera mar chenro ni wachonwa kacha ni onge gino manyalo tamo ng'ato loso tema e kar nyalo ni to bende nyaka ing'iri in bende iwuon ni ngimani chal nade en kanyo madhi kelo ni dang'ni mag paro kanyo ma kata nek kata tho nyalo wuok e koso nyaka ilu kendo ma itim nonro mathoth ming'i ni pros and cons chal nade mondo mi in bende ikonyri nikech kata wawacho ni ngima en mwandu. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti uru masane.